Nyakoro mga jonka mura mintiera neno kanyo ka dakika ena paga uchiela toksa chiel marukinyi gisani koro donje twake chenro marukinyi kinyi makawuono biro bedo kwa menyo weche motendre kod somo ahinya dwaro makamano biro bang' odiochieng' manyoro wang'eni bad migao mochung'ne weche mag somo e pacho kaindi mano mar KUPS kata kiero Kenya Universities and Colleges Central Placement odiochieng' manyoro bende koro noyango jopuonjre ma bende nondikre buogi ma bende biro bedo kadhi e kuonde tiegruok mopogore wang'eni jopuonjre ma bende noyudo C+ and above mago jopuonjre ma bende bende riwore gi balariany mopogore ne en kwan mar 870 561 en mana ni thoth jopuonjre ma kamagi nyakoro mga juang moko kuom gi ma bende nowinjore ni riwore gi mbalariany mopogore nokochwalo andika margi e bad migao mar sirkal mano tiende nang'o koro nyakoro mga juang kibed gi to nikech sani adwaro nyisi kaka chal mar wach nitiere mana konyalo nyiewo graphics mamoko mar mondo mi ing'e chal mar wach ineno kanyo jopuonjre mane oyudo duoko mana kana senyisi mane oyudo C+ and above gina 870 561 mane nyalo yudo thuolo mag mbalariany ineno kanyo 173 244 mane nyayudo mabende noyudo tiegruok e tije mag lwedo karamna TVETs gin 697 317 kopogre gi mano kaluwore kod ripod KUPS odiochieng' manyoro bende waneno kanyo kar tiego jopuonjre ma bende noyudo thuolo e kuonde tiegruok gin 285 167 jopuonjre ma bende dhi e mbalariany gi sani ineno kanyo ka en 140 jopuonjre ma dhi e tiegruok mago mag tije lwedo 145 magi duto aliekoni mar mondo mi ing'e thor wach ma bende wadwaro lose kopogre gi mano bende nyakoro mga juwanga jopuonjre ma yudo thuolo e kuonde tiegruok bende neno kanyo ka bende wasenyisi mano kanyalo yudo graphics machielo jogo eko mabende noyudo grade mar mbalariany to dhi somo tije lwedo mago jopuonjre mabende noyudo C+ and above manego bende riwore gi universities kata kamano ne giwacho dok gidwa dhi e mbalariany to gidwaro mana riwore gi TVETs tije lwedo gin 9,673 kopogre gi mano bende nyakoro mga juang bende nitiere nonro machielo ma bende notim kanyo gi KUPS bende giwacho ni jopuonjre momi mbalariany mago mag piny owacho mago madhi public universities gin 130,485 jopuonjre momi mbalariany mago mag ji giwegi kata kiero gi dho ngere private universities 9,622 jopuonjre kata mna jopuonje matimo diploma mar secondary nyaka sani ineno kwan en 560 jopuonje momi kar tiegruok tije mag lwedo 144 gi 500 nitiere wach ma bende nwadike gazeti kanyo ni dibed ni kwan mag jopuonjre ma bende dwaro timo courses mag puonj bende dok chien wach ma kamano nitiere gi jolony mag somo biro bedo kanyisowa kapod odhi gi nonro ma kamano ma bende wachiegni tieko jopuonjre mag mbalariany ma ochan sir wang'eni jopuonjre mag mbalariany e kinde mosekalo osebed kichionegi omenda mar HELB nyaka gisani piny owacho nowacho mana ni jopuonjre modak gi chan tibiro bed kimiyogi categories 4 nitiere vulnerable, extremely needy gi less needy ineno kanyo ka en 45,000 jopuonjre mag tije lwedo ma ochan sir ineno kanyo ka en kwan mar 42,000 ma bende kiriwo kwan mar 45,000 gi 42,000 mi kwan mano mar 82,000 bende nyakoro mga juang kopogre gi mano bende wane anena nonro machiel mana KUPS otimo odiochieng' manyoro ma koro nonro margi mogik gisanya nyakoro mga juang bende ang'eni moko kuomu bende penjore ni to kare inyalo yaw portal nade mar mondo mi nyathini ong'e kamoluonge ineno kanyo portal idonjo www.hef.co.ke mar mondo mi ine kama nyathini oluonge skul ma bende oluonge kopogore gi mbui bende kintiere gi simbi mano mar ong'we yamo nyakwaro mga juang bende ikawo simbi mar ong'we yamo idhi e message kacha index number mano mar nyathini kichako gi KCSE year kanotimo penj higa mokalo ichako ni 2022 tinde kwa index number ne kikiket space moramora kikiket hash moramora tiore namba mar 2008442 agini chakro diche manyoro portal makamano seyaw koro jopuonjre mamoko bende oseng'e kama bende oluong gie paro mane ma intiere godo school
course mane dwaro be moluongie isomnwa paro makamana. Nitiere gi kae gi jolony weche mag somo nyakwarom Gajwang' mabendo gin wendo ahinya e wang'i kinjahera mano mar RuuPiny kod mano mar mbaka oromo. Kiny ma kawuono achaka nena gi nyadende mobede batha. Antiere ka gi Murino Kal jalony weche mag somo. Murino erwaki ni misawa mosoganda. Aduoko erokamano mokwongo ni Nyasaye kuom ruonwa piny ma kawuono. To bende amoso nyikwa Ramogi. Anyisogi ga ni ahero gi malich. To wago erokamano bende ni Radio Ramogi nikech uluongowa to wakonyore paro goganda. Koro aduoko erokamano. Erokamano ahinya. Kopogore gi Murino Kal nyakwarom Gajwang' bende antiere ka gi Boaz Waruku ma bende en jalony weche mag somo. Boaz arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon, and ambe go erokamano Nyasaye nikech odiochieng' ma kawuono na special day kendo wachako dwe manyien. To kawuono onagi to gi jogo duto mawinjo dhok mar luoni. Kwani wan maber kik wabed gi to mang'eny ahinya. To mbaka makuro wadwa keto kaendi ni bende chike uro itu nikech apani en mbaka mamit kendo en mbaka mabiro gero piny. En mbaka mabende biro konyo oganda. Ko kamano nikech odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 1 bende ayawni machiegni happy new month. Ber kong'e odiochieng' ma kawuono nikech joma thoth nagombo neno to konene. Ko kamano chaka gi weche motenre kod somo. Boaz Waruku kaka jalony weche mag somo. King'iyo nonro mar KUPS jopuonjre mathoth C+ and above den mana 800 gi wiye. Mabende koro dhi riwore gi mbalariany. Moko kuomgi gineno mana ni we wadhi watim tij lwedo TVET kik wadhi e mbalariany watiek higni 4. Pachi kotenre kod mano. Erokamano mokwongo hongera kata koro watimo puoch gi pak ne jogo moyudo nafasi mondo mi odhi e mbalariany. Kata jogo moyudo nafasi be mondo mi odhi e TVET nikech wang'eyo ni kuonde duto mag yudo mar training no ber. Ng'eni opogore gi ng'ama osike yot ma ok odhi kamoro nikech odhi yudo skills, odhi yudo knowledge kendo odhi yudo kako nyalo konyore mbele. To kaka kidienje categories mane neno ka Sharon mane iseketo ne oganda mondo mi one screen kanyo no. An kuma adwa chako godo en adwa na buok ni nitiere yawa mapok wang'eyo ni to gin kanye. I come from a background of penjo ni leaving no one behind. Yawa mamoko gi pod ni kanye. To yawa mamoko gi ineno ka tiengi kata mana mano qualify. In fact, kane mashogu wuoyo. To yudo ka ni mu qualify C+ and above over 23,000. 800. Mabene no simu penji 23,000 dier. Yeah, 23,000. Mago C+ and above maok oyudo maok apply. An wage mana chaka kuonga ng'eyo ni to gin kanye nikech gin they are not accounted for. Tigin na kwangi ni nango momeni nok gi apply. Ka? Nango me nok gindikore courses makama. Ok ginok gi apply, ok gineno kamora mora. Ginonge kaminyalo yudgie. To results margi to nyiso ni gi qualify. Koro kama duoko chien mondo mi awachi ni nitiere kaka programs moko samoro itimo to wega ji chien. Nikech ji duto kata bed mane wacho ni wan wasechopo e digital world ni simu mag ong'we yamo gi to gi kata laptop gik makamago minyalo yudo kata ni nyalo dhi e cyber. Ok ji duto nigi thuolo mondo mi gichop kanyo. Koro miyo gimiluongo ni proper outreach manyalo ng'iyo ni to yawa gini kanye nikech an gi buok ka yawa kategori maduong' kamano pod nitiere oko. Koro apani proper outreach moro nego bende wayudo ni to gin kanye mondo mi wakonygi. Ibiro yudo ka many years bang'e ng'ato biro yudo ka wuok ni an pod arito kaka nyalo konyora. To nayudo A-, nayudo C+. Nitiere ndalo moko ma mana fuambo gi keyo kaka un ka Sharon. Nodhi yudo nyathi moro mane yudo A- ka en ogo kido to kidi. Nikech en onge ng'amo wuoyo be onge ng'amo konye. En kaka notimo penj bodhi dala koseyudo results neno en oweni gik moko ibikele kamano. To mane momeno odoni walose nikech okinyi makawuono mana kana senyis na Kwara Mgejwang' ni piny owacho bedo ka chiwo negi sponsorship kaka ni miyo jopuonjre mamoko. Nikech kaluwore gi nonro mar KUPS wacho ni moheo 200,000 jopuonjre ma 200,000 ok bi yudo sir mano mar heo. Nawacho ni college mano mbalariany jopuonjre madirom 55,000
mano 95,000 ema biro yudo sir kowuok e HELB. TVETs gibiro bedo ka gisiro jopuonjre 92,000. Murino kaka jalonyo weche mag somo kaka janyuol. Wach ma kama ema dibed ni emo mini jopuonjre mamoko samoro no kondikore, samoro moko bende ok bi yudo somo yo makare. Ok apar kamano gimomiyo ne jopuonje gi ok ondikore. Adwa paro ni maybe matin kabisa ema ne ong'eyo ni samoro pache ok ne dwa dhi university. To ng'eny gi ting'eni technology ni en gima pod watemo mondo mi warwak e kindwa. To ing'eyo kaka Kenya en, wantiere gi gwenge moko adiera ma somo jok manyalo konyo nyithindogi e weche mag technology mondo mi giyud kata kaka ne gitimo applications gi ne onge. Koro yudo ka nyathi otin to odwaro kony, to kony no ero ok en kony mabiro biro ne e samo nego bedni obire, nikech ing'eni KUPS bende gin gi time gi magiyawe ga portals. To iyudo ka seche go iko samoro nyathi e gweng' kuchocho gigi gin gik ma pod ok gilony godo. To iyudo ka ing'eyo ni nitiere gwenge moko ma mondo mi ichop kata mane center minyalo konyi e cyber bedo ni nitiere mayot. To nitiere kuonde moko ma kata mano hospital kende iwinjo ka pod iyuago mama dwaro nyuol to konya chopo hospital. Koro how about kama no dwa dhie mondo mi okonye mondo tim gige gi online. Koro anto parona mang'eny ahinya eni onge nyathi manyalo somo ma yud C+ monego beno dhi go di university kata dhi go di courses mag TVETs gieki to end up ni oko apply ni no amua tu. Ka nitiere to gin mana achiel ariyo moko, but ng'enyne en iluongo nang'oa bedo machiegni gi mbui kata bedo gi lony. Nokoso ng'eyo ni nego bed ni gidonjo e KUPS, nego bed ni gi apply courses. Ing'eni samoro nyalo ga bedo, samoro kaka janyuol ne kia ni KUPS oseyawo portal margi mar application. To bende king'iyo kata mana TV mar Ramogi, aparo ni wach ma kama bende nwatwakie gi Daktari Oluoch, mano director mar KUPS. E chenro ma bende nagiyawo kinde thuolo ma nego bed ni nagindikorie. Kata kamano wach machielo ma nego bed ni walose. Kwan mag jopuonjre mathoth wacho ni gin gidwaro dhi e TVET kata bed ni gin qualify mar dhi mbalariany. Dibed ni mano timore nang'o boys? Sharon, nitie weche mang'eny ma miyo giko nyalo timore. Kaka kawuono in gi anto gi kata joma nitie education stakeholders oko kacha. Clarity kata mar ng'iyo ni to jowagi magidhie tiegruok ni chudo kata ilu financing fee kwa wacho ni fees hapa ni ji ong'eyo te. Wach mar fees ni en nang'o. Iyudo ka jomoko samoro obedo nikech onyisgi ni sani kaluwore gi course miyiero pesa midhi chulo kanyo dhi bedo machal kama, nikech KUPS kidhie portal ibro yudo ka ginyisi ni kidwaro dhi timo engineering ni, kidwaro dhi timo education ni, kidwaro dhi timo tiegruok moro amora nigi costing margi. Koro samoro diponi mano bendo buogo ji. Nikech apani nitie mbaka moro bendo wagoyo kowacho ni seche miketo ni nitie courses ma ing'eni nitie courses ma ji okaw ni nigi ndhadhu zaidi. Kaka mar chuo ji sandan, mano medicine waluonge kama, kosiluonge nang'o. To weche mag thieth. Weche mag thieth, weche mag engineering, to weche mag okil kamaloka, weche mag technology, IT. Ibiro yudo kaka sani oketgi ni gin gi nengo mamalo. Koro samoro nyathini oseneno kose struggle mondo mi otim kata KCSE ni osebedo ka en a serious struggle. Koro en pachoko mane anasetieko. Pacho dok mana kaka ndalo machon mane jok mano timo form 4 gikoni gitieko skul. To kare mano ok tieko skul. Matieni pesa midwaro emoriembe. Emomiyo kata paro machielo ni tanyalo konyora nade. Onge. Mar ariyo kanineno ka KUPS release results ni magi joka no apply gi qualify kama kako kaoge. An gadieri ni kata in iseyudo simbe mang'eny ni ae bed no wendo de konywa go arambe nyathi dhi sikul ok gin tinde for the first time in a day iyudo ka ji gocho malo ji 10 kadwaro ni mondo mi arambe otimre matine ni ang'eni gima chando gi ni to nyithindwa gi dhi somo nade moket nengo man malo nikech adiere kaka isechako inono kanyo no
kaluwore gi statistics be manager minister wacho higher education financing makoro giketoni gikone nitiere sponsorship magidhi chiwo full sponsorship magidhi chiwo ne ji 45,000 ya pane the statistics nyalo wacho koro kuom jok ma ok dhi yudo mago mokwongo ok ing'e ni to imbe ibiro bedo achiel kuom ji 45,000 go so kanyo nonro moro onego bed ni timore ni to ere kaka wanyalo konyo nyithindwa mondo kik giwe aweya kik gimbek tol giwe ni an asepodho an mara ni ok apar ni anyalo dhi yudo konyruok gitim atima sinani apar ni the strong message monego bed ni waoro negi sani ok en mar complaints nikech kaka sa dhi ineno ka joma nyicha ok apply gin gi senakier gin ginoko joma koro se apply moyudo gi bende kopo ni ok wa encourage gi mondo mi gidhi giyud na kaw thuolo gi to bibiro yudo ka thuolo gi biro chako bayo gi koro an dagomb ni duol monego bed ni waoro negi to gi jotendwa duto mantie kamoro amora watim gimiluongo ni mopping out exercise mondo nyathi moro amora manyicho qualify mondo mi odhi e mbalariany kata TVET kik dong dala watim mano to wakwale sirikal bende nikech gigi bende kaka financing component mano kelne pod onyien to okele manyien to ji pok ofwenya ahinya koro gima dwani kik gited ji bende haraka ahinya ging'ini bentie nafas moro ma jok manyicha ok apply gi inyal migi thuolo moro mondo migi apply mondo migi dhi mbele ok ni kiek ni girit mana 1 year nikech ing'eni KUPS kaka koyawo kamano to koro ni academic calendar chakore koro jok ma ok apply go ni koro wadwa rito godo higa machielo onego bed ni nitiere rieko minyal ng'ad ne jok mane ok apply gi mondo mi onyisgi ni thuolo nyalo bedo ka ber tapa ni jo KUPS to gi ministry mar education cabinet secretary machogu onego bed ni jotendwa miyo gi appeal sani mondo mi onyisgi ni yawa wang'e ni wadwa dhi e digital world kaka CS owalo sani neno koringo koni everywhere wadwa no hakikisha nitie digital economy dhi mbele but nitiere jowa mang'eny ma pod poko kachap ere kaka wanyalo konyogi mondo mi gitim kanyo kata bed manigi huduma center emwai odhi oketnegi a special space maginyalo time fast track jok manowe oko go mondo mi gidonji an mano daneno kokonyo kanyo madoni walose to bende wang'ino kinyi makawuono ka piny owacho biro bedo ka siro jopuonjre madirom 45,000 e mbalariany TVET gibiro bedo ka gisiro jopuonjre madirom 42,000 jopuonjre mamoko gi bende dong kata mana kanye morino kaka jalony weche mag somo bende kinyi makawuono nyaka walose nikech wang'eni nitiere jopuonjre ma oseyudo duoko samoro duoko mana giyudo ok owinjore kodgi nikech waneno ka skunde mago mag piny owacho bende luongo ji mago mag private universities bende luongo ji samoro japuonjre na dwaro mar mondo mi oluonge public kata private ok oyudo samoro mbalariany dwaro dhi Maseno oluonge Odere Ukango wach makama dinyis kata mna course samoro no dwaro kata mna temo fwambo to miye kata mna community based courses dinyis japuonjre makamano nade ukinyi makawuono Sharon aparo maber ahinya chieng' mane wabet ka kane KUPS noyawo portals kane uluongo gi mondo ginyis nyithindo gik monego bed ni gitimo to gi tich ma KUPS tiyo negi mondo mi ging'e gima onego bed ni gitimo gin be to ne giwacho maber ni onge course ma gimiyo nyathi ma nyathino ok oyiero tiende ni sami dhi yiero courses out of miyiero go ang' ni yud achiel koro ka adwa dok ne KUPS matin nikech iyudo ni ne gisenyiso nyathi nomiyo gi options sami chiwo options tiende ni ng'eyo ni kokikawo ma to mae bende pod nyalo bedo ni maber koro ne giwacho ni gimiyi mana from mani yiero ka emang' ne yudi achiel kriteria modong' to koro gine ma ging'eyo kaka gitimo koro ok apar ka dibed ni nitiere nyathi motimo course momi ma opogore gi ga paro mabende wilre ka samoro ini ka course mana janyuol nyalo paro dongwa ni twak ini ka course mana janyuol dwaro nikech samoro ni yiero courses kata mana dek to nwacho ni mana janyuol dwaro cha emiketo kanyo maricha biketo kanyo ka wanae to umbi mana janyuol dwaro ingeno mabende nitiere to bende lokruok mag courses gi bende nitie ga samoro nyalo bedo kwa nyiso japiny awinj pachi kapok awinjo mar board koro gima ng'eyo ni kata mana university kisedonje yot ga mondo mi
idhi according to chike mag university ma e iye kachacha nyathi nyalo ga change course. Aseneno mosetimore mang'eny. Koro for now taparo ni gikawa nikech en achiel kuom options go, kata ne en mar janyuol ema noyiero ni kata ne en mari, kawa one of the options go eko. Kichopo e university you can always make arrangements mondo mi change, it is allowed. It is possible. I've seen it happen. Unless ni o change managi sani, but aseneno ka en gima osega timore. Maybe erokamano apa ni Morin kama inyono kama adwa chake go. Diere Sharon kake wacho ng'eny nyithindo miyudo ka sani noseyiero courses gi. Ibro ka courses ma oyiergo ng'eny gi gin mag jonyuol. Ke janyuol ema samoro na nigi simu be minyise ni koro wa samoro no apply ne nyathi. Samoro no apply ne nyathi, samoro ene mutero nyathi e cyber. Ma bende ukoni my course madwa ni tim. Koro mana kaka Morino wacho ni gima onego wanyis nyithiwa gi duto kik ng'ata we course moluongieno. Nikech kisedhi mise sign ni chopo e university mbalariany no. Faculty moluongieno inyalo timo interfaculty transfer to a faculty machielo. To bende university moluongieno inyalo timo inter-university transfer midhi e university machielo. To mano luwore gi kaka itime bende piyo nikech ing'eni nitiere samoro ing'eni kidhi kichopo ti delay ma courses osechakore kamoro, koro kata kidwaro transfer inyalo koni ni yes wanyalo yieni but ibro chako higa manyien. Mano bi ng'eni nyalo duoko nyathi chien. Koro luwore gi kaka iringo piyo. And wach machielo be nitiere yawo ma koponi ochopo kama koro ok inyal chopo e university mbalariany mondo mi kaw course. Kik ibeda ni anaweyo. Dhi tindik barua ikoni anadwa defer. Iwinjo? Yes. Dhi iwachi ni erokamano mae course moluonga kendo ayie kode kama to kaluwore gi samoro ng'ikruok mar pesa kata kaluwore gi gimoro amora wachini sana mar ng'ikruok mar pesa no nyalo miyo jogo winjo ka koro idwa ni mondo mi defer ikoni sani to kane ka ikora mondo mi achopi. To kama kelo no to be ma pod adwa discourage godo jibe ni kik wachak from a position ni pesa onge koro onge kama nyalo dhi. Nyathi kati wuok ineno kaka moko mane otimo KCP owuotho nyaka gi tielo nyaka skul mane dwarecha. Ma bende kochopo kaja tikoni miujiza otimore upo makimiye uniform odonjo kendo somo dhi na mbele. In mineno ka mbele ni chal ka gimodinore zaidi tiseyudo allocation ni onengo bene dhi e university kata Masinde Muliro kata dhi na Mombasa kata dhi na Kanye. Manya rieko mondo mi chop go kuro to dakwa anyuola to gi jonyuol ne kata bed na nyithindo makoro jonyuol gi sani onge nikech wan gi orphans be jok man kod gi machiegni. The first thing monengo tim kony gi uru gi rieko ma nyathino nyalo dhi mondo register mokwongo. Bang' kosetimo registration no nitiere kaka riekni mang'eny manyalo wuok mabro miyo nyathini koro yudo kako somo. Mokwongo inyalo yudo ka samoro universities waga gi seche moko gin ga gi tudruok gi programs moko. Ipo maka ng'ato oyudo na scholarship. Inyalo po mana kaka ng'iyane na scholarships mane fawe Forum for Africa Women Education List timoga ndalo moko ga ng'eni kata sani dipo maka samoro wat gimbe gitemo manyo gitemo fuono ni to kure manyalo yudore wakon godo kata nyithindo ma nyiri. So kik ng'ato bed dala kata dog chien anta onge go ni ana onge gi pesa. Watimuru rieko ni wakikisha ni nyithindo gi duto odhi e sikul kendo appeal madhine jotelo ma nie kombe mag wabunge kata mag MCAs, governors mane gimonengo beni sani nyaka dwe mara 9 kaendi nikech kanye magidhi e skul. A map out exercise nikech mano bende puothwa mar joluo sani.
A map out exercise mondo nyithindwa gi kiwangi gin kanye ang'o motimo ne ng'iko kata yudo mana nauli mondo mi wakoni sani to pod watemo organize ni dhi kuonge register wabro ng'iyane kaka ibro bedo skund no apani mano ngima kata bed ni ntiere malo nikech ang'eni kanmna kaka wasewacha keni koro tin wase japuonjre koso tin wase janyuol ma samoro nyalo bedo ni ne ging'eyo kata ne gionge gi ng'eyo nikech jopuonjre mane otimo penj mano mar higa mokalo KCSE nasewacho kanyo ne en 870 561 to kaneno ko portal mar KUPS kacha jopuonjre mano apply kata mana courses mana 200 kende wach ma bende pod makwa gi to ni jopuonjre mamoko gi to gin kanye ingeni mano nyaka ng'i malum jotendwe gwenge makaluo jonyuol ingeni wach ma kama nyaka wang'e nikech nyalo yudo ni japuonjre na nyalo kana bedo pilot nyalo bedo kata mana professional doctor ten mane gwenge samoro okia ni wach weche ma kama gitimore morin ting'eyo ni Sharon nawinjo a lot pod achaka dok kendo ka KUPS ka ne giwacho ni gikawo ga thuolo to gidhi e skunde gin gi jok magioro madhi to loso gi nyithindo to nyiso gi ni magi gik manyalo betie nikech ging'e maber nyithindo gi objective achiel mokwongo en ni mondo nyithindo gi kodhi e higher institutes of learning. Koro ing'eni nyithindo gi we want to say ni ne maybe ne gibedo informed kata kano gin bedo informed but koro magi gin gik monego bed ni wang'iyo going forward ni to bende no reach out to nyithindo gi kisiche mane gin e school kachacha to ne ginyisowa kae ni gin ga nyaka gi jopuonje mar concerned with issues of career ilongo ni career development koro inyiso gi gachon to an pod gima neno ok ni ne nyalo bedo ni koso ng'eyo ne nitiere nikech nokotimne gi capacity building mondo mi wach ni nyis gi chon kane pod gin e skunde kachacha asing'e ni ting' ni bende en kuom janyuol koseng'e ni nyathine notimo form 4 koro nego bed ni oyawo ite oketo aerial ne malo mondo ng'e ni to jo KUPS kao ji karang'o portals iyawo karang'o to mane momiyo notimo maber kanu luongo KUPS ka mane gipimo mandet mamargi kata ting' magin godo e ng'eyo ni nyithindwa gieki bang' ka results osewuok to girie kanye machielo bende en ni nyithindo age ni nyathi tin pod en ng'at ma pod obedo ikete kar jok magin minors koro ing'eni minors gi gidwaro guidance both from school and from parents tiyudo ka wabro dok e wechewa mag kaka oganda wachalo samoro jogi ni kuonde maboyo kabisa koro mana kaka ne Mr. Boaz osewacho ka onego bed ni koro sani e mwaseng'eyo ni nyithindwa mang'eny olalo kwang'e ni gin kanye koro jotendwa otitich mane Professor Magoha ne timo cha ahinya ruodhi mag gwenge chief yes inya paro kane nintiere gimiluongo ni 100% transition koro ing'e na 100% transition yo konego bed notimre mana e grade mapiny ka mag primary mag secondary onego bed ni itime nyake sama koro nyithindwa dhi university nikech gimoduogo mora mae za model ma watemo ma sirikal temo keto sani mar chudo tiyudo ka inyisowa ni 53% funding will be 93% 53% mar funding mieri en scholarship to lure bende gi kaka nyathi bro timo application mare akiani koro wachope gimiluongo ni artificial intelligence or what I don't know nikech ing'eni forms gi this application bende itime online kose time online mar funding ni to 53% government ema bro chulo ting'eni ichule en scholarship tiende ni ok bi bandi godo chieng' moro to magi ng'ene naneno nikech naneno madhine mana jo needy mago category mar needy koro it is upon you to prove ni be in needy nikech naneno vulnerable extremely needy gi less needy aneno ka scholarship mar vulnerable en 82% extremely needy 70% needy 53% below seno yes ntie less needy 38%. Bas. Koro ka akwayo gandawa mondo gibed very careful information mibro chiwo kacha ema bro classify koro okawach ni ng'ato kik bed ni okowach adiera but kik dhi fila form for the sake of filo form kata en mana hard copy kata en mana embui
bed mariek. But mori nwage no neno nikech dire mani chulo kata mana help ka indiko ni janyuol na wuok e gwenge mag Ahero gin gisepidho wigi giwacho ni mano samoro en japur mar mchele samoro wuonu en japur en gi pesa kacho na wuok miwani pidhe niya dibende maga gik ma ingene bende piny wacho ne ongiso kinge kaka gidhi siro jopuonjre makamani. Sharon nitiere erokamano sorry ageno ne okang'ade nitiere kama wachopie ni iwinjo ka chako duol moro ni sani koro wateme uru less complaints koro wang'iane mokwongo ni to nyithindwa gidhi e school within the 2 months gidhi nang'o nikech kiparo to ing'e ni complaints ni manyicha watimo nyicha wakoni ne kero lunga ji abara mach koa kuma ok wang'eyo to dhi olando ni my new financing model e Kenya kati ok timga gik aina ikwongo timo public participation ma ji fuon mang'e ni kama kaka gini timore kendo matere nyaka parliament makale mong'e kamano mago koni kwadokie mwachako nono wadhi yudo ka wan gi mzigo mapek kendo kuro zaidi apani part of it bende nyalo kata discourage yawo mamoko kawuono arwako gudu moro makoni let every student obede TVET obede university weche mag financing go wabro kidhore go tok kagisechopo yes sani odong dweche ariyo koro the category kata anmorini isechake maber the portal midwa ni mondo mi gidhi mondo mi apply sani gi apply through portal onge form moro midhi kawo ni kia dhi ka education office portal no makate simbi kata idhi e cyber ang'e ni sani cyber bende winjo ni omedo kata nengo nikech bet gik moro bende ni malo but odiochieng' ma kawuono nyaka dwe manyien waore uru mondo wakone jothurwa ni konye uru nyithindo manyicho timo penjgi mondo gidonji e www.he apani bro keto kata that link kacha highereducationfund.co.ke nikech mashogu nokone kanyo ma jok ma koro dwaro kony gimoro amora gidhi yudo kanyo bende itime mane yor mbui itime mane yor mbui kik ng'ato koni ni obiya mi form to be gichaka sani kik girit nyaka last minute yor mbui makamano ketnegi TV yes gichaka sani nikech idwa ni mondo me acha no koni idhi time mar jumbe ariyo kosa dek matene time onge thuolo onge an da gomb ni mondo gitime juma mokwongo ne mondo kopo ni tabu moro wuokie koro ging'iane ni to rieko minyal kony godo chalo nade bang' ka gisetimo mano gibed piny kata obed ni chalo nade ni nyathi mwa kuma chalo nade yae miyeuru kata transport kako nyalo wuoth mochopo go kuma noluonge mondo mi odhi otim godo registration mano the second step mako timo go registration kochopo kuro ntiere universities go ntiere departments ma deal gi student affairs dean of students obro yudo samoro giketo gi mopogore but the student affairs department kisedhi nikech seche misedhi kanyo moseluongi ni in achiel kuom jopuonjre makanyo koro ntiere kaka gidhi konyi ka in gi dwaro mora in gi penjo mora nikech every student nigi unique needs to gi unique questions chop kanyo mondo mi office no idhi ipenji ni to ere kaka nyalo konyora an kata mondo mi achop kaendi nakawo gari achopo godo mana Nakuru wuotho Nakuru nyaka Laikipia anindo e dala moro mana kia sani kopo ni kuko nagara ni mondo mi adog dala onge kaka nyalo dok ere kaka udwa konya an adwa somo nikech kaendi moluonga adwa ni mondo mi wawach mano mondo mi ji ong'e ni adieri nafas mag somo madhi mbele post secondary ni muhimu kata idhi e TVET kata idhi e mbalariany kata idhi e moro kik ng'ato koni to ti waseneno jomoa e mbalariany mang'eny mabe pok oyudo tije kik iwinj paro makamano kata janyuol manyiso nyathine ni ji mathoth graduate ok giyud tich ber mondo mi osom nikech kosedhi nitiere ing'eni samoro kanye mane kifungu moro mar nyathini nitie modhi yudo
kuongi we odhi kuro embe kuponi otieko kata obedo kaka jo oyudo ni pok oyudo tichno bende nitiere obwongo moro moyudo kucho marieko machielo biro medo konye godo loso gire moro so hakikisha ni gichopo skul mokwongo. Erokamano ahinya Murin kanyakla kod Boaz. Mago jip makare mabende umedo somo ahinya ahinya na ero paro mabende nuchwalo mar mondo mi japuonjre moro amora moluonge mbalariany obed no boro manade obed nen mar piny owacho obed nen mar ji giwegi ter nyathini kanya mobiro bedo koloke kos kata biro bedo kowilo mbalariany makamano. Kamedo mana paro ni jopuonjre mabende no mithulo mag mbalariany mag piny owacho mago public universities 1,385 jopuonjre mabende biro bedo kadhi mbalariany mag ji giwegi 9,622. Kik wawil gi jopuonjre matimo diploma mago mag sekondar madirom 560. Jopuonjre mabende biro bedo kariwore gi kuonde tiegruok mago mag lwedo kata TVETs gin 1,144,500. Wach moro bende nika nikech wang'e ni nitiere new funding model nwaselosi mabende nisewacho kotenre kod chiwo hola machielo bende en kotenre kod school fee. Maendi en kaluwore gi kos ka kos ma japuonjre bende dwaro timo. Ang'eni skunde mago mag ji giwegi bende jawachega ni omenda odhuro kono. To mana adier nikech aneno ka 9,622 samoro moko kuom gi mabende noluonge private universities gi nadwaro dhi e piny owacho. How easy is it mar yudo kata mana placement mago kiseyudo mbale kolupo no oluonge private university mar yudo public bende oyot samoro Murin samoro kin gi ng'eyo. Sharon ing'eyo ni wach mane nyithindo ne dhi private universities ni ne en extension mane sirikal ema notimo nikech this issue of public private partnerships. Yes. Koro iyudo ka nyathi kodhi kachacha ing'e ni kupse mano omiye university no yes obende no yiero but kitambo ne koketne kachacha it means ni mae oken gima ne kata wachni janyuol moro mawuok kama yuto nene piny ema no yiero. Koro dong'eno ka funding to nitie. Koro mai yujo kana nyisi ni a form I mean usekwe ni kika luonge ni form en mbui wa stress wach mar ni en mbui sirikal osepango maber kaka pesa gi ibro mi. Koro an kwayona nikech kata pesa no ni malo e private kuchocho to en piny e gine koni mbalariany mag sirikal mag piny owacho pod aneno ni nitiere thuolo mar mondo be nyathi pesa ni mondo chule achula nikech yudo ka ting makoro janyuol odongodo en mar 7%. To 7% ni ng'enyne iyudo ni en pesa manyalo konyo nyathi maybe oyud kama odakie ochiem kamano lakini ting'ne 93% cha to sirikal oting'o nikech oting'e mano mag ji giwegi kose mag piny owacho mag ji giwegi nikech dongine no ka placement ni otimore because of public private partnerships. Yes. Koro sirikal noyao mwanya nochiwo thuolo mar mondo mi kata mana private universities gi nyithindo mondo dhiye unless ni gibro face out this issue badai but so far pod en gima nitie. Koro ema wacho ni sirikal achiel ni osechiwo pesa to ninjo ka Mr. Boaz wacho kae ni kik wa complain wakwongwa kawo gimo miwa koro atemo timo gimo wacho ni macha diera makende mana ni bende wach machielo mabende nitiere ndi bende kwan mag jopuonjre mabende timo courses mag puonj bende dok chien kuom ranyisi asenyisi kanyo ni mana jopuonjre 560 kende ema dhi timo diploma mago mag puonj e skunde mag sekondar. Wach makamano kinyalo mana mulo di bende nikech chon japuonj yani course mar puonjo no mi pek maka inyo mana ng'ato japuonj awinjo mana pachi piyo kapok awinjo mar Boaz Murin. 500 doctin Sharon, to me that is a good number. As to marariyo para gi pacha moro ni maybe waneno namba na notin kalure bende gi jopuonje mabende yudo ka samoro wantiere godo oko kama ng'eny mapok oyudo nafas. Koro kata kaponi gitin to courses moko gi to ji oseyudo bende mana mang'eny. Aneno ka mae samoro ng'eni iwacho ga ni reduce samoro maybe jo KUPS kata applicants no neno ni kik wadhi kachacha nikech employment mar jopuonje kata samoro ni piny itieko isomo to kitieko to samoro ging'iyo employment ndiko ging'iyo kata mana omenda midwa migi bende. Yes. Koro gi opt for other courses to mano bende temo nyisi
ni bedo ni mano timore, sirikal onego bed ni keto maino e making sure ni japuonj ko train tindike, nikech dong ka koro kama otimore to bro monowa bedo gi jopuonje going forward, nikech jopuonje biro bedo karingo. Jok monego bed ni train kaka jopuonji nyalo neno ni course ni eri ok en course ma will reward us. Yes. Koro with the time tiyudo ni wan e Kenya kata jopuonje waonge godo, koro sirikal onego ng'i wachno. Erokamano Nyaboaz. Damed chope kanyo mondo mi akoni nitie commitment mar sirikal mar Kenya na gikoni gibiro timo gimiluongo ni revitalization of teaching profession. Strategic objective number 1 mar continental education strategy ma Kenya notele mbele. Matiende ni Kenya gin achiel kuom pinje monego bed ni kidwaro jopuonj motiegre e level mamalo minyalo koni kaendi e kama jopuonje nitiere manyalo supply kata region ne. Kenya en achiel kuom gi. Mar ariyo, koni doyo jopuonj go mondo wang'e ni giyudo osara to gi marupurupu mamoko. Yani motivation, a motivated teacher. Mago onego bed ni mago timore. To koro kuponi ng'iyo mane vision monego bed ni e Kenya ka wan go. Karo onego bed ni nyithindo madhi kata na e tiegruok mar puonjni onego bed ni ng'eny, nikech kaluwore gi sani system wa mar education kata mane giloko mar CBC ni ineno ka wan gi teacher gap mang'eny kabisa. Sani pod ineno ka JSS wan gi nyithindo, wan gi jopuonj chiegni 2 kende e junior secondary school. To junior secondary school ni dhi bedo gi grade 7, grade 8, grade 9. Jopuonj midwaro kanyo gin jopuonj mang'eny. Omomiyo onego bed ni kia ni maendi en ng'eyo manyicho onego bed ni miyo jopuonjre gi mondo mi gifweny ni e teaching profession ka bende nitiere thuolo ma actually ibiro yudo ka jok modhi e training mar jopuonj samoro absorption inyal dhi timnegi piyo kaluwore gi gap mantiere new system magikelo ni. Kendo tiegruok ma jopuonj sani onego bed ni dhi timo nikech the teacher training model onego bed ni sani lokore. Nikech ka okoni wawachi ni ero CBC ema koro dwa ringo godo nyaka kodhi mbele. Matiende ni jopuonj mabiro deliver bende ok ni jopuonj mobedo trained e old methodologies kata the former methodologies tudwa ni mondo gi train gi sani. Onego mbalariany onego bed ni sani koro oseikore jogo matiego jopuonj. Mbalariany onego bed ni oseikore ni koro sani wadwa tiego jopuonj mabiro deliver curriculum ma ikelo piny kaya chende. Omiyo anto neno ka nitiere gap maduong' mar mano onego bed ni nyithindo mane dhi e mbalariany gi kata madhi e diploma gi onego bed ni apply mang'eny kadhi kuro. Emomiyo kata 23,000 mapod wamanyogi onego bed ni kata government nyalo wacho ni report uru e teacher training colleges mantiere mondo mi udhi utiegu mondo mi ubed jopuonj nikech gi qualify minimum standards gin gi C+ and above. Onego bed ni lendo milando en ni report uru mondo mi umbo donj kacha ubed trained mondo mi wayud jopuonj mang'eny mabiro kawnwa gap man kanyo no. And Sharon, seche makoro wachako ng'iyo ni to which profession, which career path, which line ma nyathi dwa ni mondo mi okawne. We wadwa kik wil ni kaendi bende courses mamoko mineno ka nyithindo nyicho buok ka giyawo portal to gikoni ere kaka dhi yudo 790,000 mondo mi atim medicine, mondo mi atim ma. Kanyo bende kik wakoni kuro wadwa chako ng'wony ni kuro wan ok wadhi e professional courses go. Kenya ka ok ni kuro waberore kata ni wan moting'ore malo kata wago pochwa, but dakteche mang'eny owuok onagi, engineers mang'eny owuok onagi. Very true. Omiyo kik wang'ini kik mbi mar pesa no buogwa mondo mwadog chien. Omiyo anakoni koluongi kanyo kendo in fact kongole ni nyathi mane odhi oyiero kuro to ng'e ni kodok dala to kata san motuch cha ma pod gichieme. Mano nyathi monego bed ni wamiya 100% scholarship kata kopo ni jo sirikal onego bed ni kawe kitembele kanyo achiel kuom the very first ones. Seche mwagolo nyithindo modhi e level mamalo aina no
e kwabro maintain ineno maintaining level moro ma ji ong'e ni kidwaro lakteche to ng'i mana left, ng'i mana west, ng'i mana mano kik wawe namba achiel no. Kuro nengo wadhi godo mbele. Aparo ni mano jepo makare mabedo medo chiwo kanyo Boaz gi Morin. Kok manya korom ge jwang sero me wange kanyo. Yina mare mondo meko yo matin. Aneno ote magi mere mada chwalo gi. Aneno ote mabedo kwenye jolonye weche mag somo mabende antiere godo. Line mago te machok. Arede ka uchiel no mbui mar Facebook, YouTube bende do achok achiel mano Ramogi TV. Aduogi ote magi kik di mabor. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara moga jwang piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo. An driver. In mbaka ni en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Nyakoronga jong maduogi okang' mar ariyo wadonge matin e dakika 30 mar mondo mi otiek twak makama. Koro ma en okang' mari mano mar oronwa ote jolony montiere godo weche mag somo. Ote mora mora ma intiere godo ahinya kotenre kod bad migawo mar sirikal mano mar KUPS, kotenre kod kwayo omenda mano manyalo siro kony, in thuolo mar oronwa. Kokamano med orogi abro temo kar nyalo mara mano mar kawo ote mopogore jolony montiere godo bende ngeno mara ni biro konyi mar golo dok e iti. Mana kinyalo ketna moko kuom ote mabende osebedo ka donjo mar mondo mi waduoki. Mo nyalo duoko sani bende nyalo mana duoko. Anno ka janeno marwa moro wacho ni in gi japuonjre manotimo penj
madibed ni mar klas 12 dwe mar ang'wen higa mokalo to noyudo B+, to ionge gi nyalo itim nang'o, odwa somo medicine, wacho ni in Kitale, mano jolony mantiere godo biro sumoni paro. Kopogre gi mano, bende penjena ni kaponi nitimo application gi joma ne otimo higane to nitimo alia, itim nang'o? Aparo ni bad migao mochung' ne weche mag somo bende nowacho ni chakre higa mar 2013 nyaka higa mokalo inyalo apply to inyalo yiero courses mitimo. Kopogre gi mano bende Nyakorom Gajwanga, bende ng'ato nyalo change university kapok odonje university motere gi KUPS. Aya, Boaz gi Morin biro bedo ka duoki kanyo. Bende wach machielo ma bende nyalo neno, Madam Sharon yie mondo inuona namba mar message cha kuom ng'uno mari. Mana gi sani, okwongo mondi Lensa Nyango kiwinja, kioro kwayo mar omenda, samoro ni se yiero course nyathini oseluongi. Oro kwayo mar omenda kidwaro mar mondo mi nyathini sir, idonje mbui, tinde ok ndike gi forms. Mbui en www.hef.co.ke. Aparo ni winjo mano makare. Ponono ni manyo course ma nyathini dhiye kata moluonge. Or ote machuok e nambani. Ichak gi index mare gi iga manotimo e KCSE. Koro ndiko index, kesi ndiko iga manotimo KCSE. Kikiket space mora mora kata mana slash. Kasi ore nambane 20842. Akawa ne moko kuom ote 2 bang' mano awinj paro mopogore ma bende Boaz Morini tiere godo. Masi iwacho ni rokamano Ramogi kuom twak masani. Tang'o momiyo courses ichenjo ne nyithindo. Kaka na apply for nursing to get education. Mano Masi kuwuok Migori. Dibed ni education bende ne achiel kuom choices maniketo samoro. Joseph Juma iwacho ni what about KMTC placement? I'm Joseph from Migori. Aya, mar KMTC no Nyakorom Gajwanga. Deadline en chieng' tarik 4 mano mar dwe mar 8. Koro ka nitimo penj higa mar 2013 mano mar KCSE nyaka higa mar 2022 donje portal kanyo mar mondo mi apply. Murida chaka nena kodi ote mora mora ma inyalo duoko. Adwa duoko miyo mano wacho ni nyathine no yudo B+ to dwa timo medicine. Okapar wawacho adiera ka B+ nyathi nyalo qualify godo for medicine nikech KUPS timo gi according to grading ma gibedo godo. Koro yudo ka jo A- go ng'eny gi drop ga as time goes. Koro gima danyis janyuol ni sanie oyaw MTC. Portals mag MTC nitiere. Kapono ni nyathi dwa mana timo something ma is in line with medicine, to en gi very high chances mag dhi timo nursing kar kachacha. Koro nyalo dhi mondo nyathino dhi apply e kidieny mar koro ka nursing odonje portal mar KMTC mondo otim mano. To kapono ni mano ok nyalre, to pod en gi options mag dhi e mbalariany, nikech dire mbalariany moko ma bende offer courses to do with clinical, kata mana medical. Ok odhi timo mar udaktari chokede ma koro ji luonge ga ni medical. But ing'e ni medical to koro en gima it's broad. Koro pod en gi options mag timo moko kanyo iko. Asto yore moko bro yaore kwenda mbele. Mar ariyo ne en mar university change ma bende ne wasewuoye. Ang'eyo nikech anyalo paro chon joint nilongo ni JAB ne nyalo wilo. Yes. To koro sani en KUPS koro JAB ne wilo ne gaji kidwaro dhi university mopogore to ni nyalo dhi irgi to giwilo ni. To king'e ni koro sani titime mbui, but still I believe ni kata kaponeno ni iteme mbui to tamore, podi nyalo reach out to them in their offices magi will ni. It is very possible. To another option bende no senyiswa ka gi Mr. Boaz, kuongi dhi e school kikiwe moki dhi e school nikech gik onge gimetimo gi oko. Kata koserach ni mano mino. They register, then from there nitiere ways makoro ng'ato nyalo change godo gimodwaro. Erokamano ahinya Boaz, minyalo duoko? Abro na ngeso matin nikech apani Morin has done justice. Mokwongo koni category kata level mar performance mar nyathi manyalo qualify e course. Jo JAB kidonje portal to ibro neno ga courses bidwaro go, ibro neno ka
gin gi categories. Gin gi categories, ibro yudo ni idwa dhi timo education, art, idwa dhi timo education, music, idwa dhi timo ang'o, medicine, idwa dhi timo engineering, civil, electrical. Idhi neno ka nitiere the subject combinations midwaro to gi grading midwaro kanyo. Omiyo seche mitimo application no, mago dhi neno ni. To bende nyathini kuponi nose apply mose kawe. Kiko chandre gi mang'eny ni kuka pod ni an mano kadwaran kuongeringi dhi sikul kucho. Kato na koni nitiere student welfare department, student affairs department. Odhi kanyo to jogo gimang'eyo mapok iketo ga most of the people moket kanyo gin jok ma understand ga students, I mean psychology and everything. Koro gibro mi the best advice magi advise ka gineno ka gimidwaro no nyalo timore to gibro nyisi kendo gibro mi practical steps mikao kochakore gi kanyo. Kata which office to take your kata ka en barua midwani mondo tim godo those transfers or ka en an online interfaculty or inter-university transfers. Koro kuongeringi chop kuro. Kato mogik bende mar KMTC. Ung'eni KMTC sani KMTC en achiel katuneno ka branches geng'eny all over the country. Tang'eni kaka thurwa kocha bende tinde aneno ka jotelo mang'eny otemo kelo gi machiegni. But kuongidhi apply kikiweni ni ka gi chieng' ma ji biro report ni kokidhi bedo kanyo ni be ang' nomiya nafas ka ok tim kamano. Kuongidhi e mbui i apply dhi e KUPS jo KMTC Kenya Medical Training Center ngeni mano ne siketo ne gi info. Jo KMTC nche osewinjore gi KUPS ni gin yiero selection ma idhi tim through KUPS. Koro ng'ata idwa timo nursing, idwa timo laboratory technology, idwa timo clinical diploma in clinical medicine, idwa timo courses mantiere iye magitiego go, including kata na documentation, records and all that. Idhi yuro ka courses go bende kidonjo kanyo idhi neno nyaka wanyisi gi nyaka deadline. Deadline tarik 4 Friday makinyne. Friday actually timuru gino utiek gi by Thursday. Kopono deko ni okinyal tieko gi kiny to tiek gi by Thursday. Kikirit ni extension bro timore ni last minute dashes. Sani kato courses go ber kikibuogi ni anaonge pesa. Kanya machaka duoge ng'ata ma iwinjo kochako kata iwinjo mana ka nyithindo moko kata family boro wacho ni wan to wan ga ng'o kwanyal ter konegi ni kuongi wuothi chopi be ng'ato kik nyisi ni courses go ji otimo mang'eny to koyudo go tich kuongi dhi chopi na koni samoro inyalo chopo kuro tiyudo ka kare kifungu mane mari cha indi ng'at na ok onene in iyude yawo godo kamoro idhigo kuongi dhi kuro nikech kuro en ang'o midwa timo dala. Aparo ni mano paro maliw mana kanyalo kawo ote moko akane ote moko ma bende bedo ka donjo kaendi mana kanyalo somo moko kuom gima bende nitiere kinyalo ketnagi tanyalo gwero kamano. Nitiere ote moro ka ma bende naneno mano mar Elias Angwena kinyalo ketna ote makamago. Owacho ni kanyalo yudo ote makamano nopenjo ni apenj ne jalony ni marang'o joma nigi grade C kadhi mbele emoyienegi dhi e mbalariany mano mar serikal. Agino ni omaanisha C+, nitiere e yamo kadhi mbele emoyienegi dhi e mbalariany mar serikal kendo serikal chiwonegi somo manono kokalo HELB to jomoyudo C to yienegi dhi TVET kod mbalariany mag ji giwegi kod tekregi. Bang' mano nitiere ote moro kendo machielo kawgi ariyogi. Phoebe Olielo iwacho ni Ramogi TV ler aneno makare ka ineno makare anyathi Olielo kan ngomongo. Apenjo ni be HELB pod nitiere kose ni orumo chuth. Amoso mama kani Kisumu kanyawegi bambo kanyo. Erokamano ahinya. Upenjo HELB mana kinyalo duoko Murino chakuni. HELB ok orumo. HELB nyinge molokore. But pod ena ma iluongo ni new model donge mar funding university sani ok luonge ni HELB high education fund but koro ngeni loans board cha obedo chop to iluongo ni higher education fund new model higher education
fund. Yes, koro pod ena help nikech pod gik mane help timo ka pod odhi timo. En mana ni koro pogruok mantie en ni oketnwa kaka pesa ni ibro chule kowuok kuom gi kachacha opogore kaka ne time chon. Aparo na duoke. To ote moro bende ne wayudo ma ng'ato complain ni ang'o momiyo jo C+. Watan jo C+ ema dhi universities to C plane dhi skunde mago mag tiegruok mag ji giwegi gi TVET. Mane mo mineno ka adwa duoke ni mane mo wan gi grading. Koro ing'e ni sami grade japuonjre ing'eyo ni en gi tekre mane, en gi nyalo mane mar mondo mi otim course ni eri, yani obwongo ne nyalo ting' mane e weche mag tiegruok, iluongo ni lony rieko kod dwaro mare mar mondo mi otim gimoro. Mana kaka adwa kete masimpo matin, ka in gi nyithinde odi, ing'eyo maber nyathina ni ento nyalo timo ma, nikech aseteme, dono ka koro ka ji chako somo to ji chako machalre. Koro kaka umedo dhi, ichalo ng'at ma itemi pile pile mondo mi ong'e ni to in kaka Nyasaye nochweyi ang'ono minyalo timo gobwongo mari. Koro mane makelo pogruok gieki. Ok en ni sirikal ochayo ng'ato to omiyo ng'ato duong'. Koro mane momiyo bang'e grading nikech wan duto te kwanyal dhi mbalariany donge. Yes, to mbalariany ting'eno yaw ne ji te, oyawe ne ng'ata. Ema ni koro nyalo mari e obwongo ka keti kar kanye. Mane momiyo atimo mosaba wacho nitiere ga jok moko ma kotim kata penj, ng'ato bet number 1 to ng'ato to bet number last, to ng'ato bet number 1 gi max 20 to gin gi thuolo mag yudo tiegruok, to ng'ato to bet number last gi mark kata mana achiel. Koro ma obwongo ni ema koro ang' nokel pogruok ni. To ka dhi mbele matin no ka sirikal koro keto owacho ni oyo magi duto gi nyithiwa, ng'ato ka ng'ato wabro miyo sombe kalore gi tekre mare. Ema koro yudo ko yawe nyaka ne TVETs kabiro chien ku onge ng'amiwe oko. We must all go together, lakini kalore gi teko mari ma Nyasaye nomiyi e bedo gi rieko. Yes. Erokamano ahinya. Mana boss kanya winjo pachi to bende nywande gi nikitando ka ote donjo mang'eny sipwap to dakika bende dhi mapiyo. Ntie janeno moro Quinta kiwuok Suba. Iwacho ni koluonge course moro to ka understand things concerning course no. Atim nang'o mondo ayud nonro maler ewi course no. Aparo ni achiel kuom uno mulo wach kamano. Okay. Erokamano mano koni Cynthia. Nyinge Quinta kuwuok Suba. Quinta. Oluonge course to ka understand things concerning course no. Otim nang'o. Quinta. Erokamano mokwongo ageno ni en course manyichi yiero. Kech KUPS wacho ni ok gi ketni aketa mora mora to samoro wat ni kod ni mawe achopo godo the list nikech madwaro kaseketo mbele to koro gima timore bende sani ng'eni chon chande iluongo gik miluongo ni course prospectus na universities golo ming'iyo ni ma course aina ni en gima kama to sani kidwaro course kumuluongie no idhi e portal mar university no University of Nairobi. Kisedhi idhi yudo ka en engineering, en civil engineering, en whichever engineering, kanyo tidhi yudo ka nyaka courses kata units midhi tim, koro ibro chako ng'eyo go ni to kare en ang'o minyalo timo kuro. Mamoko bende ibro yudo ka samoro nitiere jok ma osebedo ka advertise gika gidwa ni mondo mi gitim sana jo private universities. Kuro bende nyalo chako fwenyo mondo mi yudi, but course mora moluongie no ng'eni en course matinde people are in a digital world ma ki google ni dwa mondo mi ng'i kanyo tibro yude information mana matin kika koni ni rely e Google ahinya, but kanyo biro yudo at least idea ni course ni chalo nade to kidwaro the details mar course no to nyaka idhi e portal mar university ma offer eno kech kuro ema details ne nyaka ibro koni ni ka en course madhi kao 4 years kech courses gi nitie moko makao 5 years kaka mag engineering, medicine makao 6 years kato nitiere portal na ema bro miyo idhi yudo thuolo idhi yudo godo rieko ni to kare what does it contain kato apani kar mondo mi wachak penjo weche mar ni to ang'o miyo C+ ni endi ma idwa ni dhigo university dak gi yienwa mondo mi kata sige nigi odhi street ne in janyuol nyathi mokwongo kone nyathini ni sama kata madhi timo penj sani
kikiwe ni dhi mbek tol ni dhi duok gigi chien. In fact, target ni kao ni ididwa ni mondo mi yud katin to yud bi. Mipoka samoro koro gik moko timore magalagala miduogi ilware C+ kanyo mani qualify. I qualify ne mbalariany. Kendo mano bende seche mi qualify ne mbalariany no ng'eni qualify ne kata na TVET mani dwa ni mondo mi dhiye. Nikech nitie koni jomoko nitie magi koni an koro mbalariany no asneno ka thuolo no nitie lakini adwa ni mondo mi atim at a diploma level, a technical. Seche mise yudo the minimum grade no en muhimu kabisa. Omiyo nyathi ka nyathi ked matek kiki par ni in kedo ni mondo mi oduok level ni chien. Ok biduoke. In fact, samoro jogi nyalo kata raise to a B-. Nikech king'iyo the history mwasebedogo, nitiere yie moro kama kata jo B na oko the university, no qualify. It's true. Nikech nafasi mag universities motimo maber numbers gi koro miyo nyathi ka nyathi one world ma very competitive. Omiyo team juu chini mondo mi iyud the minimum grade actually sapase wajiugi kata mnake temo marad kata mnapono ngene bende ilo sene lidh lwedo ok romre kata pono na ne temo marad ntie course minyalo pode chance. Yes, to pod adwa ni mondo mi akiki ngene seche ma pod ene tiegruok pod onyal. Let me tell you by the way, and asebedo gi experience a lot. Aseneno nyathi modonje form 1 kata na ndiko gik ma coherent kama tame. Kata somo mondo mi owinj tame. Ta aseng'eyo kaka there's a way ma I was part of trying to help ma okoni can this be turned around? Manyathino zanitimo education, Bachelor of Education Science. Matiere ni capacity, nitiere rieko manyathi mora mora inyalo tane go on. Mofweny ni hele, kare gigi bende ok gin gik mana matek. Kanye kama jopuonj bende konyewa. Omiyo nyaka wa support bende the teachers, which they are able mondo migine ni to nyathini, what can we do mondo watane on to catch up. To kata mna kinde ka kinde migawo mochung' weche mag somo kinde ma bende ojachiwo penj mar class 8 gi 12 bende giwacho most improve. Yudo ka nyathi samoro no yudo 220 penj kotim mar KCSE en jal moyudo B+. Samoro na chiedh nade ma bende jopuonjre kadhe, samoro jopuonjre riek mokalo. Akaw ne ote mogik nikech aneno ka saa ringo bang' mana winj pacho kaso gi pacho mogik. Donge waka ne ote moko ma bende odonjo ka aneno ka jopiny bende respond maber nikech gintiere gi ote tandawuoya. Steve Webi Ochieng from Nyakach. Wachoni currently every advisor wants Form 4 leavers to become teachers. The village is becoming incomplete. Ero kamana yenye. Wachoni otke bi bedije puonj. Ero kamano. Lucy Kinyi wasonga. Wachoni natimo penje higa mar 2021 scored C- banyalo qualify for any KMTC course. Asebedo kagombo bedo nas lakini pesa. Aya hubro bedo ka uchiwo paro ni Lucy. Janeno maro machielo iwacho ni penjna jalony niya giwacho ni HEF tiyo to katemo sani to pod ginyisa ni coming soon. Ang'eni no yangi odiochieng' manyoro bende ang'eni KUPS bende osebedo ka yawo portal makamano koro tema kinda nyaka nyago lemo www.hef.co.ke geno marando kindiko.com.co.ke koro tema kinde ka kinde nikech en chenro ma bende no yango odiochieng' manyoro koro tema mar mondo mi yor koyo mari mar omenda kanyo. Morina chako digi ote modonjo bang' mano awinj pachi mogik. Donge aduoko Lucy owacho ni ogombo noyudo C-. Openjo ka bonyalo dhie timo KMTC. It is very possible. Mr. Boaz nosinyisowa kae ni portal mar KMTC no ero gintiere gi courses mang'eny kabisa. To koro en upon Lucy mondo odonje mbui kanyo ong'i kaka requirements madwarore for each and every course mondo team application mare. To ong'e maber ni portal iloro by 4th mar KMTC ni. Koro Lucy Kasri pod time oko we yoko. Bende ngeni kata ko dhie portal kanyo gradings bende itango ni courses minyalo timo mok inyal timo donge. Yes. Koro ngi mondo apply kik time witi yoko. Machielo no wacho ni jopuonjo pongo gweng. Which is a good thing. Nikech ineno ka
onge gweng maonge gi skunde to onge gweng maonge gi jopuonje. Koro yudo ka most of the times jopuonje gi gwenge wa kuchocho gine ma gin ga role models. At least gine ma gikwongo yawo ga wang'o wang'e ni kara ji tiyo ga, kara nitie ga jopuonje, kara then from japuonj kanyo, from neno japuonj, you're also able to now see the other side of the world. Erokamano ahinya. Kapok awinjo ote mari mogik bende awinje Boaz, bende kinyalo duoko ma Mary kiwuok Utawala, neno ote gi kodonje sani, iwacho ni wuoda obedo place to pok aikora, be onyalo join next year, bende inyalo nywando gi paro mamoko mag ote modonje. Erokamano Mary, ka wuodi obedo placed, sani kik iwach ni pok iikori. Pod in gi dwe achiel gi nus. Pod inyalo yudo ikruok. To bende kopo nochopo odiochieng' makoro ji report to pod inyalo koni an pok aikora, nyathino nyaka dhi sikunde. Kata higa mabiro samoro nyalo yudo kapok iikori. Nyalo yudo kapok iikori. Nyathino nyaka dhi kuro, jogo dhi miye advice ma kopo ni odwa ni mondo mi odifa idwa penjo ni to nyathini be onyalo choro mara mbele, mano deferment. Mano nitiere, yes, onyalo timo, but an kaka wawinjore kwa chako twakni, wadwa ni nyithindo gi chopi mondo mi gichaki. Nikech ing'eni samoro inyalo koni mondo mi oriti ni next year tidhi yudo ka idhi med fee double makoro kibi nyalo yudo kata matin. Omiyo sani ikoni atonga mayot emiyombogo koth. To bende anda jiw Mary mondo or kwayo mar omenda e portal man wawacho. Mano is the second thing mano wawacho. Mondo kik ikruok mari ni kik iwe ni in kendi monego beni ikori. Nitiere yore mag kony kaka koro ma Sharon osewacho no. Makanyo to www.hef.co.ke onengo beni koro wasiko gode viwa. Mange ni kata every day gibro bedo ka gi remind. To giko ni mind idhi yawe to obro tiyo mana mar jumbe 2 kende. Apani gibro nyiso wakala the period modhi tiye mondo mi nyathino otim application mondo mi okwani an kalore gi kumae waonge gi uwezo ni konywa uru. But adwa chako dokie penjo mano penji ni to wabedo gi jopuonj mang'eny. To japenjo chap koni ni advisors ti koni wamani bed jopuonj. Gweng dopong mana gi jopuonje. Ma jopuonj nitie. That is the best. In fact, kidwa ni mondo mi yud kama ji chanore en kama japuonj nitie. Let me tell you that. Okara ni koro it is true. I would japuonj. Kora koni kama jopuonj ae. Kanyo is very important. Kama jopuonj ibro yudo ka nitiere rieko kata tudruok bende magengo ma bende konyo gweng'. Omiyo kik wabuogi. In fact, the more reason man seche moko wacho ni the first course monego beni watimo en ni to wanyalo puonjo ji. Yo mane. In fact, training no nego beni ngata ibedo trained mondo mi ibed qualified teacher kata koka idwa manyo course machielo. But mano to koro amedo gi pacha. Sauchi gi ngado waka. Koro adaro mar mondo mi uchiw ote mar mogik achako di Morin kasto Boaz wanitiek. Erokamano Sharon, wase yuago ywak achiel ka. Wa take the first actions. Wakaw okang' mokwongo mar neno ni nyithindwa gi otimne gi placement, wago erokamano, wa make sure ni gi report. Pesa kik bed ywak mar ng'ato. Mr. Boaz osipimonwa ka gimomiyo kik waywag pesa. To machielo en ni sirikal ochiwo pesa gi. Koro janyuol sama itero nyathini mondo mi fill form mar mondo mi oyud konyruok e portal, itime portal ya. Kik ibed careless, kik itima filling form nieri gi oyuma. Ng'iye matut mondo mi chances gi kata mana thuolo mari mar mondo mi qualify for pesa maber owuog kalure gi information midhi chiwo kacha. Nikech ng'ama dhi bet kodi madwa ng'eyo madhi penji ni minu wuonu onge, you get gigo ni kachacha. Koro kitugo gi form no mane makorang no mi pesa ni okang no chopi kata bro chopo to chopo mathin asto koro wi gi garama mang'eny. But kenyalo file maber ki iketo seriousness kode to inyalo yudo full scholarship no ero. Koro ini bro reduce scholarship ni according to kaka idhi kawo form no ma serious kata kidhi kawe ni oken gir tugo. Mane ote na mogik. Erokamano ahinya, ote malewa dier. Boaz. Erokamano, adwa medo kara pap gi weche ma wasewacho gi. Kamitime application adwa wuoyo gi jopuonjre, the students. Madwa donje mbalariany gi TVET.
ang'e ni gin e kiwango moro ma nyathi kata oa mana kuma chalo nade to ok odwa ni mondo mi ji ong'e ni oa kuma nigi ng'ikruok. Koro nitiere moko ma nikech an ase interact kodgi, iyudo ka ndalo mane giting'o form cha, iyudo ka ondiko gik ma gin go ma kipenji to be ma adieri, ineno ka ok en adieri. Koro ondik moko nayudo moro mondiko kata ni en gi owadgi mantiere university to mago onge. Yani ni mondo prestige. Ni koro nende ni embe ok oa kuma. Ambe nyaka ing'e ni ambe an gi wait. Adwa wuoyo kode direct. Ang'e ni mano to you want to ikoni flows ikoni an ambe anyalo. Maendi jogi dhi ng'iyo ni to bende in gi uwezo no. Kopo ni ndiko ni in go kato to karionge go. Ng'e ni dhi we ni in go. Koro ket adieri mar kamia eno kaka en no. It's true. Kopo ni ne nyathi ma parents ne nosetho and all that, ka in gi those death certificate, ket gi kanyo. Ka in nyathi ma kata mane chandore makata sani nitiere moko mawinjo ni pok oyudo certificates gi nikech pok no clear fees go. Magi ket kate. Ineno. Matiende evidence gigo bro miyo jogi neno ni adieri ma nyathi madwaro kony. To katieko, jotendwa mantiere kor gweng'. Kakao jotelo kwa jumla, ang'e ni seche moko nitie kaka apogo jotelo e kiwango mopogore. Sani nakoni kawuono abiro ni we mobilize. Jotendwa kuchako gi ruodhi, ichako nyaka kata village elders, mine, jodongo, youth and all that, watimuru gimiluongo ni mopping out exercise. Kato offices mantiere kofis ka ruoth. Kaber to onengo be ni ruodhigo at least gine gi simu moro ma nyathi moro amora madwa ni mondo mi otim gigi. Kata simu kata mana ruoth chief mane gweng' kata nigi ting' mar neno ni japuonjre manotimo form 4 odonjo e kuonde tiegruok. Kama koro application mar kony ni dhi wuoke nikech ing'e ni nyithindo gi nitie moko ma samoro koro en stranded. Adwa ni mondo mi gikete gi kata ka giwuoyo e baraza gi kata gikoni kidwaro mondo mi okonyi to bi kama. Offices ma ing'e ni counties gi te nyicho se yaw ne MCAs offices gi. Offices go onengo be ni nitiere desk miluongo ni education desk kanyo. Mantiere gi gadget. Ma nyathi moro amora modwa ni mondo yud konyruok ni. Oket ni kamano. Endo kata mar wabunge, MPs bende. Obed ni en CDF office, obed ni en kanyo, onengo be ni mano service monengo be ni sani kuro gi roll out. At least kata for the next 2 months kende kato gifolde. Mondo me yawa gi oyud kaka gikonyore, gitimo application mondo me giyud financing mar higher education. Eka wayud ka nyithindo gi koro bedo mopped out mondo mi odhi e training. Wach maliwa hinya kata kamano kapok itieka neno ka Elijah Kasakani Sharon kikiwuok kapok ipenjo penjoni. Wacho no wuok Korogocho Kisumu Ndogo. Apenjo ni be inyalo donje mbalariany ka ionge kipande. Kipande iyudo ka isechopo 18 years. To nitie jok madonje mbalariany sani kata gin gi 17. Idonjo. Don kipande kata mana parents jonyuol nigo. Seche midhi donjo no kanyo Elijah itimo gima ber. Achiel kuom simu mana yudo nyoro nyithindo mane temo mondo mi. To ere kaka wan ok wanyal apply kapok wayudo kitambulisho. Application nitiere kendo jonyuol ni beden father kata mother. Iyudo ka inyalo tiyo gi kitambulisho no sani mondo process gigeni ka kichopo the age mar majority 18 years to kisekawo kitambulisho ni to koro apply ni mondo milo ilok koro isechu. Aparo ni mano wach maliwa hinya. Goni ero komana hinya ni mana ni semo ng'ado wang'wa puonj leo ote bendo dhuro. Ten geno mara ni japiny mana neno okiny makawuono. Hinya mabende nooro ote okiny makawuono jolony mantiere godo otemo mar duoko ni. Moreno kaka pile agoni ero kamano. Bwazwaru agoni ero kamano. Mondo bende samoro bedo kama tek to ude molony. Ero kamano. Wano nyedo dala. Wagoni ero kamano. Kuom puonj makare ma obedo chiwo ne oganda. Kata mana kamano japiny mabende nina okiny makawuono. An benda tiek ka kwayo ni nikech benda ng'eni nitiere yawa moko yaw TV gi samoro kiyaw wang' jowi mari okiyaw kata mana mbui magi kama bende obiro ne achiel kachiel kokalo mbui mar Facebook gi YouTube.
Kioro kwayo mar omenda mar mondo mi nyathini sir, nang'isi ni nitiere categories 4 ma bende ibiro bed ka isir. Nitiere vulnerable, nitiere extremely needy, nitiere needy gi less needy. Wang'ni ok chiwa chiwa omenda ne japuonjre ka japuonjre ma bende donje mbalariany. Koro emomiyo ni ikwayi mar mondo mi donje mbui www.hes.co.ke mar mondo mi yor kwayo mano mar yudo omenda. Seche mo apply kikowe ni ene modhi ndiko ni an extremely needy an category in documents gi kaka wacho ka eka kiketgi kikibuoge ni ato adhi kete kiwango bane be kikindik ni janyuol ni samoro en daktari to ken daktari kikindik mano kikiriambo ndika gigo te koro gine magi dhi kawe gikete category mar extremely needy extremely kamano gine magi dhi adiera mari ema dhi goli oko adier wach maliw bende kwatieko jo KMTC jok madwaro donjo mar mondo mi otim courses mago bed mag nursing, nitiere laboratory, nitiere storekeeping, weche ng'eny kacha. Bende KUPS bende ochiwni thuolo kanyo nyaka chieng' tarik 4 mar mondo mi donje. Ponono ni inena to pok ing'e mbalariany kuonde tiegruok ma bende luongie, bende oro SMS e namba mar 20842. Indiko index number ni iluogi higa mane timo KCSE. To naneno from 2013-2022 inyalo yudo thuolo makamano. Namba bende gichiwo kanyo mar jo KUPS maponono ni nitiere gi achiedh nada. Somni goro mapiyo piyo 020513740. En gino mara ni puonj iyude yo makare e chenro mar odiochieng' ma kawuono. Rituru masani mabiro en chenro mar orako. Mana te e chenro ni nyinga en Sharon Ngao. Tudri kod nyawadwa Cleophas Oluoch chakre saa 3 nyaka saa 5 e chenro mano mar Mbakoro.